mag golf nyakorom gajwang mag Junior Golf Foundation nochopo giko mare ka joloch nosidhi osimbo. Tukego nobedo gi jotugo mathoth mabeyo manochuno ni mondo mi oyang joloch mokalo kuom nuruok e tugo kata playoffs. Rang'eny mar yawuoyi manie kind higni 15 nyaka 18 nolo kod Ishan Simani gi points 88. Antonin Nambuthia nodok koloyo Cheris Wachira nuoruok bang' diamodhi mar point 93 moro ka moro. Good shot. My putting was really impressive today, especially on the first side. The first time my putting was good, but then the second I was a bit alright. But I would say my putting is really good today. I feel like there are a few holes where I could have played better by far, but I'm still glad the playoff happened.